jodongo chon, aparo ni kata kinde mane upon, ne ka jaduong' otho titero buche. Buru ni ne en ang'o to nitime nade? Ti taneno kok time. Tinyiswa ni itime nade? Buru ni kane jaduong' otho, to ikawo dhok mag jaduong' ni dhok mag oko mag anyuola gi. Tiriembo go yambe mani dalano madidong' madiket gath dalano. Itero buri nam tibayo kite tiriembo yambe go, jochiende go. Giludhe. Giludhe kod nyaka gidhok. Gidhok kata gahangla kan tieti ko gahangla gubunde bunde. Tiriembo go jochiende go to lor ga ora. Inam iwite gi nam kur. Maguchu ne utime kuchomo kanye? Ne watime kuchomo nam Masinambra. Sinambra Mwalo. Sinambra Mwalo kata jomoko ni time kirie kode hakuma kamogerie dagu picha. Kanyo uting'o ludhe? To kodu ludhe, to kodu kite, to kodu gina muyudi lu kata lum to bayo go uywayo to witi pikuro. Yambe gi kane nose ol gi kocha to dhano ne duogo chamo gimro kose dhano kuongo chame gimro e kawuok. Kane ose witi kucha bojogo dhi to joduogi dala. To ichamo kata ka gweno moro maninde ginene kata ka jing'eny to jo aya. To kok jing'eny to dhiang' moro yik mibiro chame dala ka. Dher yambe ni. Koro yambe gi kose riemb? Joloka cha oriembe ole nam. Ubende uriembe wole nam. Koro nam kanye ma yembe gi nitie? Ma yembe gi nitie gilor gu pi. Gilor gi pi gidhi mabor. Gidhi mabor. To nyawawa miwinjo ni mwache go malo. Nyawawa ni yogoyo to kochopo karu kama kata magoya ka. To bende ugoyo nyawawa no kudhiri pi kalor gu pi dhi kuonde moko. Utero nyake nam? Nam ne jochiende gi idwa no dhiye olor gu pi.